Lia makoro ji ochiko duto owito ngimagi mado koro noseng'ado ni gine weg lobno gadiera. Koro nyalo bedo ni en gwandruok kalo ni jogo maseche moko ne lose case ema koro nobedo kod ichwang' otia mach e familia mar ji ochiko makoro nowito ngimagi. Ondiek karwa kitwa kukinyi makawuono wang'e ni in bende wang'e ni ma ok en mokwongo moneno masiche makamagi. Nyalo bedo ni midhiero nitiere kanye kata to nitiere kanye momiyo podwa neno kama masiche makamagi timore. Ji mane ngima joma nodhi nindo ka ngima koro ichiewo gokinyi yudo ka giduto giwito ngimagi. To maduong' mogik malit ni gin jo familia achiel gin min ot kaachiel kod wuon ot gi nyithindgi duto abet. Erokamano Joyce, yien akaw thuolo mokwongo mondo amos joka nyanam no yawre uru kendo akaw thuolo mar timo mos ahinya ne anyuola ne to familia ne kaluwore kod tho mar familia motimore. Jogi ok ochiewo oyudo ka ji otho. Jogi obedo neno kaka ng'ato tho to gima ne ginyalo timo ema notamogi. An adwa chako gi kaw thuolo be mokwongo kiyiena mondo atim nikech gini nitie kaka katan kuonde ma ae nitie kaka nyaka wuok kuom gini e yo motegno nikech e gweng'wa kawadh gondwa kama ae kawuono kogik tarik 25 wadhi iko jaduong' ma bende adwa kaw thuolo matkende Ramogi ka mondo atim mos mar tho mar jaduong' Christopher Oyeyo Bati kaluwore gi nindo mare e Got Samanga village. Gimomiyo adwa wacho wachni ni nyaka jowa ng'e ni lo en gimiluongo ni permanent asset. En gima ok wayudo kanyo to kendo wabro weye ok en gima nyaka ochuno ni wathone kata wanekne kata mondo mi wake. But gima duong' matimore gi weche mag lo en ni chike maluwo kaka owinjo tigi lo kata kaka owinjo pog lo kata kaka owinjo ndik lo nitiere mibadhi mathoth. Iyudo ni ng'ato nyalo dhi e court kawuono oyudo order. Inyayudo ni kata mana jok minyayudo ni owang'gi. Inyayudo ni ero ne court owacho no winjo gibed kanyo. To king'iyo historically inyabiro yudo ni kalure gi historia nitiere ng'ato manonyon tiende. An gima nyalo kono gandawa ni watemuru seche duto ni warito sheria. Ka sheria emowacho ni mondo jomoko wuog kamoro to walu sheria inyalo kuongi wuok basi bedo gi kando then sheria idok e court nikech court oyieni thuolo mar appeal. Sama decision obedo made to imaka appeal. Ting'eni nikech kor gweng' samoro wabedo gi wakoso gima Madam Agai wacho ni onge gi yogno mar kedo gi weche machal kama. Tiende ni waonge gi alternative conflict resolution mechanism. King'iyo katiba mar Kenya wan gi gimiluongo ni ADR. Miyo kwa bie chike katiba article 40 oyieni mondo ng'ato bed gi mwandu mamare kaka lo. Then kidhi Lands Act ma 2012 o define maber kaka lo nyalo bedo moved from ng'ato to ng'ama chielo kata lo inyalo pogi kaka lo kuonu inyalo loko bedo mari kata kaka lo inyalo medo ne ng'ato kaka inyalo uso ne ng'ato. Then kibire chapter 5 mar katiba lero lo kabisa. Agombo ni jowa kata Sirkal owinjo invest pesa mang'eny e yono mar puonjo oganda ni to low transfer itimo nikech land transfer obedo very hectic kata mana succession kende obedo too difficult. Ibiro yudo ni miyo obedo matek n'oganda kabisa mondo gini. Mana adwa timo mos ahinya ne familia ni to adwa kwayo kendo wawe ukaw chike lwetwa. Sometimes an aseneno because kata na jaduong' miwinjo kora wacho ni di ikini ninyayudo na nyuola waga nyuondgi ne wabedo gi gwandruok to the extent makosa notimore ni wa end up ji odhi mobeto nyaka bando e puodho. Ji end up modhi oketho nyaka udi obeto nyaka chiel. So nitie gik moko ma kata kidogi bedo kendi kaka oganda ing'iyo to yudo ni gin gik ma ok owinjo bed ni timore kindwa sama walaro lo mabe samoro onge gima nyuolo lo mabe samoro ok en productive nikech puothe kaka mathurwa ka jowa ok wasetiyo kod yo makare mondo mi ginyuolnwa olemo mwadwaro to kik gibed yono ma negruok go nikech after all wan oganda achiel wan jirende. Kisewang'o od jirani kama koka kiny onge chumbi ot mane owinjo di kweche isewang'o koro idhi kwecho mabor ni wira iwang'o inego jirani. Ama wacho ni jowa nyaka bed mos. Iwacho kanyo makara